jowa moyier thurwa kocha. Okay. Time ng'adore. Don't you chuny wach moro ni wabede. Gin weche ariyo. Mokwongo. Wach mar ng'ado oganda osuru. Sani king'iyo gima ji dhi godo mbele, moko kuom jo bura mag Wiper dwaro ni mondo duokne jo Kenya. Omenda mano ng'ade kaka osuru mar gero udi manengogi yot. Jatend piny e limbe mare wacho ni ok owinjo bed ni twe tiende kata twe lwetene mondo mi ochuog thuolo mag tije mano singo ne oganda. Ahinya to joma tindo mathurka ma osebedo ka onge tich. To wacho ni yo manyalo chuogo do thuolo mag tije. Achiel kuomgi gin weche mag gedo mag udi manengogi yot nikech kong'iyo ng'at ma nigi pickup ne moro nyalo golo simiti kamoro to tero kama igedeno. Ng'at ma en ja welding onyalo tero dirisha. Ng'at ma uso chumbe bende yudo ohala kuom mano. Koro wacho ni thuolo mag tije nyalo bedo mathoth ahinya. Jok ma gedo gi be samoro nyalo dwaro chiemo. Jatend piny kuwuok dhoge wacho ni jok kata mana jok ma bende go chumbu matindo tindo mag uso chiemo nyalo tero ne joge sites kuonde ma gichieme ma ochugo thuolo mag tije. Wach maduong' ka. Bende ipani nyalore Okang'o kaka jalony e weche mag chike mondo duok pesa manyo oseng'ad jopiny ahinya to jotich. Mokwongo, George, gero udi en gima ber ndi. En ratiro mar ng'ata ng'ata modak e Kenya ka mondo odag e ot maber man gi pi, man gi stima, man gi ndara. Mano ratiro mondik e chik, e pend chik. Wan kaka jo Azimio e manifesto wa ne wan gi wach mar gero udi no. Kendo ne wadhi time e yo maler ayanga mochanore. Jo UDA bende nigi kode. Koro wan ok watamore ni kik ger udi. Gimwa wacho, ger udi tigero udi e yo maler. Isiemo wang'u ni uriworu gi doho ni chal ka gima opposition kata joma keto piny owacho tesre oriwore gi doho. Iwinjo mago propaganda mag UDA wang'iyogo. Koro king'iyo gima je od doho wacho, nowacho ni e high court nowacho ni gini en unconstitutional. Tiende ni ok oriere ratiro gi weche manie pend chike. To ne giwacho ni wan ok wabi rito orders ma e court. Court kuno nitiere jomibadhi, ok wadwa wechego. To gidhi gipondo, giluongo Martha Koome, gibedo go piny, to giwacho ni ni sani koro wamed mana judges 25 e high court. Wamed 11 e court of appeal. To ok giwacho ni jok mane gimibadhi judges ka gin ng'a gini. Chik kendo wacho niya, ka nitiere wach moro amora ka wacho ni George Batian jamibadhi en judge. Tidhi ko petition titero kumilo ni JAC. Rigathi Gachagua kan nego bende oter to no luor. Tiende ni maka mana hotea. Namba 2, en gima ber ka igero udi to rowere tiyo to kelo tich. Mano wayiego. Uhuru Kenyatta no gero udi. To Uhuru Kenyatta no ko overtax dhano mondo mi oger udi. En ang'o mamiyo Ruto en koro kodwa gero udi kama ude oken Ruto kinga mokungo gero udi Kenya ka. Udi oseger. To koro gero udi to overtax. Mane gi omiyo koto wacho niya, gini dhi ulosuru regulations mabiro ng'iyo ni ere joma biro yudo udigi, ere kaka gigolo pesa, ere kaka ibiro migi, to mana kamano. Okay. Mane gimonyisgi. Ting'eyo UDA no osewacho ni gin oganda ema gibiro winjo duondgi. Koto giwinj duondgi. Giwacho ni gidhi mako bura machielo. Gidhi apilo, mano ratiro mar ng'ata ng'ata ginyalo apil. To gima dwa konogi, sama gidhi apil no, ineno judiciary kacha. Teko ma judiciary nigo en teko mar jopiny. Okay. Teko ma executive nigo en teko mar jopiny. Teko ma wabunge nigo en teko mar jopiny. Mano article 1. Koro jogi duto tete ka jopiny odagi to kati tim manang'o, kati go mana koko, okay, kati ilimi tim mana ewi mtoka, tok no timre ng'ang'. Wakono Ruto. Sami gero udi to gere udi mondo mi ji obed gi udi mano to ber. To kik idhi mondo idhi igol chike mabiro ketho ne ji ngima. Nonyiso ndalo campaign Isaiah 10 Wesa Chenya Kariyo kowacho ni en gima rach ne jogo maloso chike maricho maketho ji. Ten masani koro ka chik koto wacho kama to ringo dhi e bunge odwa ketho chike. Kan nigi duoko.